advantage of it, and we're already talking with the ambassador for Uganda, and we'll have a big exhibition, and I invite all of you to participate when we go there. Nyakorom gajuanga thoth jo Kenya ok mor kod kaka itayo piny Kenya. Kaluwore kod duoko mogol kod kambi matimo nonro mano mar Infrotrak. Atamalo 72 mag joma ne okaw pachgi. Koni piny Kenya ok ni kare. Gikoni ma en kaluwore kod pek mar ngima, onge mag tije, dhier kod telo marach. Atamalo 85 mag jo Kenya to nyiso luoro kaluwore kod idho mar nengo chiemo. Kagiseo jatend piny William Ruto ewi midhiero mamako jo Kenya. Moko kuom jomano dadhogi koni piny Kenya dhi marach bende oseyo od bura kod jotend migepe kuom rem keto okenge mong'ith mar reso Kenya. Nonro no bende oyango ni mana atamalo 22 mag jogo manokaw pachgi emosiro chike manyien mag omenda mar higa mar 2023-2024 mana masiro meto mag osuru ming'ado kawuok kuom jopiny.